zoezi maisha. En ang'o mondo mi ikawo thuolo mar mondo mi idonje weche mag miyo ji seche moko timo orako to kod gik ma itimo machal kamane weche mag keto ngima obed makare. Erokamano ahinya. Orako nachako mwaka mar 2016 ma kawuono 2026 en higni adi? 10. Nachake kaluwore kod gima ne timre e ngimana dierego. An jafwambo gi keyo, mano e gima nasomo maber kabisa. Koro bang' ndalo mathoth nadhi e piny miluongo ni South Sudan. Natimo ohala kocha, nan kod newsroom mara kono, then lweny nowuok kocha maduong' ahinya ba wawito gikwa mang'eny. Koro ndalogo ne obwongo bedo kod ang'o iluongo nang'o? Gi paro mang'eny. Koro nachaka mos diere godo ka an kod kilo dhi mana 104. Kata ng'wech ne tek ok nanyali. But kane achako manyo yo manyalo wuok kod e paro matut mana nitiere kodo ka, ema nachako orako no. Koro nying mar zoezi maisha nobedo kama. Kana achako zoezi nan kod lunang'o kod stress lunang'o. Nitiere gi madangni mag paro mathoth. Madangni mag paro mathoth. To kana achako timo exercise, ayudo ka wiya gonyre mayot. Bang' ndalo mathoth gi gimo dwe achiel dweche ariyo, nwako koro ngima chako bedo yo makare. Mano mana ndiko ni zoezi en maisha. Aten kitimo orako tibedo kod ngima. Exactly. Kamano dogo iri. Nyalo nyiso ni tang'o mano dhiri mondo mi ichak weche mag orako kata mana tiego ji mondo mi dendgi bed makare. Well, an gini nachako ka ne pod akidoro. Taparo ni